machigni kamaro mara ma entie ma en Nonro mar Oboke kinyi masani nyinga en Okelo Oboke gina de kandi mar The Daily Nation ma The Star kod Oboke ma The Standard kaka pile abro mi na magwe kuma gin weche manie ye kandi Ruto Raila to mount parallel vote counts ma endi Ruto Raila sani kod bro chano kaka gibro kwano mbulu mage gin giwegi na en wach ma oyiene gi sani Run your tally. The Independent Electoral and Boundaries Commission has allowed all interested parties, including political outfits and the media, to run their own tallies of this year's general elections at their polling stations in a move hailed as a great step for transparency and accountability, but one of which is fraught with dangers. Manege masani kwa wakanya nikapada yini yinga tamato koro kwan mare to kori ngeni poro nyalo bedo gi weche makagi kacha. Finish duo finish top in muddy dusty safari rally. Rovan Pera and Haltuton take top honors as Toyota Gazoo team rolls the tracks on one of the world's toughest rallies. Kenya safari rally kaya wache ni maendia na chilkom rallies wa mateki mugik. En kaponi riembe milaudi ngeni driver. To kaendi Rovan Pera ne oyombo maendia kare mabere. Okija na politino jai gini parioga chiel kende sanikoro en gile world leading time. Manen congratulations. Body of Sia miner found after 205 days. After frantic search that lasted 205 days, a group of artisanal miners in Bondo, Sia County yesterday found the body of their colleague who was trapped in rubble after mine caved in some 8 months ago. The pitmen were excavating a tunnel near Abimbo mines when they tumbled upon Tomo Kwach's body yesterday morning. Oh. Por gine kencho tembrani por jidhi kendo mana kunyo jimanyo mana gold yawa en gima tek malich man tomo kwacho konyo ringrene mago dweche aboro nyaka ne odhi apani nyagido mna choki onge ringro matang yode kanyo mano en mana koro chogo to en gima leta hinya ni meka korumo This is the end. Very painful. No nebeniti gimani timo poda chayo county government masiaya nekech mind ni gimane benne kete all the resources okone benni we mondo mi oganda jogi timo kama nikech gimenyo tunebeni koro county government masia en gi capacity en gi pesa okone beni one of the say people chopo kama koro tiki dweche madhi aboro e buolo to gimenyalo timi onge wan gi national government mabeni gimano time malongo. It's a sad state of story. Ma paroni mano kone benja kwa timere kendo kama wantiere. Raila a lower entry grades for trainee teachers from Northeastern. Raila wachensa ni koro jogo mabende brua gwengegwe kuma ginyanduat ma Kenya. Obro miyo gi magwe kuma bende gini grades ma piny. Magwe kuma gidonjo gode okange mago ponj. Mano wachimantie kanyo. Kenya Kwanza president has abandoned Raila in Mount Kenya. So nikoro Kenya Kwanza wachini ni Raila koro uro sejuango maendi gwenge mag Mount Kenya. Kenya Kwanza leaders are now claiming that President Uhuru Kenyatta has abandoned Azimio la Umoja One Kenya flag bearer Raila Odinga despite promising to help him in his campaigns in central Kenya. Addressing a rally in Mutondoni Township in Kilifi County yesterday, they said Mr. Kenyatta has left Odinga to fight alone for Mount Kenya votes. To manodo angekako nebeni beto nebeni Uhuru ngama wuok koro bedo mabor gi weche mag siasa masani nikech en ngama retire. One killed, several others injured in Nairobi Expressway car pile-up. Mangonyo Timber Expressway Manyoro maparoni awuoro kaka ginyo Timber Expressway kaja gino timbre nadi. En masira samaro kadinge masira kendaki agi weche maneno kanti Oboke ni kawuono pach somo gi jondiko ni tiere kainde ko donje counties Boronge County nendo mawajia kawuono ni endi clan politics play out as 9 candidates I governor seat. So ni koro jogo kuma gin joka ngane masani koro bro loyo kaluwore kod mano endo ma en chung mawajia weche mag tuke kaendi en na wach ma safari rally makoro nyeo loko Rovan Pera maono wach maber ahinya. Uhuru joins in the party at the finish point. Uhuru neno kaka jogenye riembo nyoro wach maber ahinya. President Kenyatta, who presented Rovan Pera with the traditional winners campaign, mingled freely with the fans at Hell's Gate. Ma Indian Hell's Gate na kuru kacha chande ma pani jimangenyo ngeyo kama Hell's Gate nitiere paroni kata osiep na nyagol mago picha saniendi pano sa di Hell's Gate
kachande mabende idhi itoe ngona mari winje mor itieke weekend moro kanyo en kama ber nyalo dhi kanyo endo tino gima timre iluongo ni Hell's Gate mano koro ni en rangach mano endo madhi ka Obel Sibuth Hell's Gate reveal the PSA row over civil servants pay en kosa ni ndi koro TSC nitie koda kamano ywaruok kod jogo eko mabende gin jotich mag piny owacho. SRC wanted to set retirement benefit widow and multi-million shilling estate ma Ida Odinga, Fidel Odinga kod jaode Malwam sani koro nyejo yware ne gin doho e weche ko mag mwandu mag Fidel. Fidel wacho ni magi mwandu chuora, min Fidel wacho ni hapana magi mwandu nyathina. Koro nye gichopo kama koro nye giwinjre paro ni gidhi bedo kod winjruok makare kaka joka ng'ato. Mano e ler mantiere kanyo. Ida and Fidel widow resolve multi-million estate battle. Raila Jr. appointed and will now share the role with the widow Luam, bringing an end to 3-year legal battle pitting Ida Odinga against her daughter-in-law. Jomokana wacho ni Ida Odinga werege chiwuode ma wagin mwandu wuode